achiel ng'anyo ne to dilusi ang'o to chal gima piny owacho gi migo mochung'ne piny owacho gi riwruok mochung'ne jopuonj mag mbalariany ok osebedo ka winjore yo makare. Mokwongo aparo ni gima timore Kenya ka seche moko ditami pimo. Awinjo kosiepna wacho weche mag grant, pesa midhi rowere without even training. Joma mi pesa gi en mana application timiyi pesa dhi timo godo gima indikia. Kise apply timiyi pesa. While ng'ama timo gimong'eyo ma en japuonj mar mbalariany to nie ndara pok ochul to nyithindo be nitie e skul gimbe koro ok gisomo. An aparo ni seche moko sirikandwa nigi jok ma manage mokony president marwa moher bedo gi mpangilio mar paro. Onge rieko minyalo wacho ni idwa chiwo pesa moro 3 billion adi. Well, jomoko be ywago billion moro ma gibe gifil ni pok ochulgi to gisetiyo. Konyo jowa miyo gi grant gi 1 2 3 go krach. Mago are really good projects. But kuongi tiek momaki koro kidong gi moro ekimany ni koro wachako miyo ji grant. Ingini Kenya ka nitiere gimoro ni Uwezo Fund, aketa kuma no gike kaka pod dhi mbele. The same country niche wantie gi kazi kwa vijana. Kijana meda bi pesa manono kawuono ni. Nitie gimoro ni kazi ni kete otiyo te chule to manage ngimane. Kawuono idwa miye pesa moro ka 70 in a ward. Idwa miye pesa 70 people. 70 people okrom kata mana quarter mar village. To japuonj mapuonj nyathi e university mondo yud tich kiny, mondo bed a professional figure in the country, to chiko 1 month gi ng'anyo to pok wayudo thuolo mar bedo kodgi piny. Aparo ni we are killing the education sector permanently. Gik mosetimore education kuom koro higni 3 kata higni 4 gik mane ok wa expect ni nyalo timore education. So ana feel ni sirikal onego bed piny ochikitgi. Nitiere 2 sectors ka ma jogi are killing. Kendo ginego ng'ato gineno. And nobody is out to speak about them. One education sector to the health sector. These sectors are dying completely. You look at hospitals are not getting paid. Hospitals mokri manyaka claims gi oko. Then ntie pesa mo chakamiyo ng'ato ka nono. What is important a country ka gin gik moko ariyo. Gik moko adek, education, health, agriculture. The rest wanyalo follow. To ido ka sectors gi ariyo dhi marachi mogik. Koro gima nyalo kono sirikal kata manyalo kono jowa ni lecturers mag university gin gi ratiro margi mar dayo chudo margi mosekadho. Sirikal onego ket thuolo mar winjo wachgi e weche mag education. Mondo waduok education obed e line. Kenya chon nyalo paro ka Moi ne wacho ni ne odwa ni mondo ji osom kata ka nok enwang'o tich Kenya ka tinyano wang'e piny moro ma oko. But sani koro nyathi osechulo school fee kato lecturer koro onge mapuonje kato koro konyal nwang'o tich kendo kuma oko. Koro aparo ni wauru dhi round gik moko mang'eny mitim. Programs mag government becho ana support gi. But wakwongo into priority e projects german. For example gamna odi ok dibukri ide nyiewo motedo michielo go alot. Tionge alot. Idwa chiele gang'o. So kuongi manya alot inyalo kata boko tichamo gi kuon. Sirikal ochul jopuonj pesa gi lecturers. Erokamano ahinya. Ageno kumo madimed kwa tie kode bedang'o nikech teyo bende rodhine chenro ma bende sirikal biro godo. No, Sharon, aparo ni gimogada ni wache part of the problem wasebedo godo kaluoka. Ni kata ka sirikal okelo program maber, tinjo kaka koro gada gore godo gimoningo beni seche mo campaign to ngiso ji ber gino. Ok en adier ni pesa migolo ni onge training mitimo. Nitiere business development service training mitimo